kawan kod jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori. Wan kod studio ka kendo adwani mondo miye thuolo mondo umos nyikwa Ramogi Ajwang'. Kinde moro ka nowuoyo kod chien nowacho ni en kimulo wach mar somo timulo chunye. Omiyo kawuono wan kode. Machiegni. Erokamano ahinya moso jo nyikwa Ramogi ni oyimore uru. En thuolo makende maber kendo ka umiya thuolo mondo abi mondo watwag e weche ma muke chunya to kendo ma thago chuny piny. En mor maduong' ni ka president manyien nochobiro e tich. Yes. To gima nochomake moloso ne committee mokwongo ni waloso committee on education reforms, iluongo ni presidential working party on education reforms. To kendo gima chandwa mogik ni koro somo manochobiro manyien sani iluongo ni competency based curriculum. Ji mang'eny ogo bebu. To mano endo nyiso ni ka ji mang'eny penjo somo mar nyithindgi, to nyiso ni giseng'eyo gima ber gi gima rach. Ta temo mondo awach ne jothurwa ni somo yes en mise ma piny dongogo. En moloko pach ji mondo ji par maber e weche mag dongruok kata mar siasa, weche mag dongruok mar nweng'o ma ji nigo, weche mag dongruok mar pur, to kata kaka ji dak. Koro somo no endo emamiyo ipogo piny ka piny ni to maendi dongruok ne ni stage man. Kaka sani kwa wacho pinje moko machalo kaka Japan, yes, wacho ni gin pinje manitiere e piny mokwongo, iluongo ni the first world. Yes. To wan wacho ni wan third world. Nikech giseng'ado ma gin gik miluongo ni dhier, gigone machiemo ma ging'iyo mana mabor. To wan pod dhier no endo momakowa. To gimomiyo gisetimo kamano ni kokalo 1945 higa 1945 mane mbom ogo town miluongo ni Orisima. Somo mar Japan nolokore gotieno. Kendo jo-Japan nochako paro mopogore. Emomiyo koro sani endi kata kiringe streets ma Kenya, kata ma Uganda, kata ma Tanzania, mitokni mineno ma ji riembo gin mitokni mondik ni Toyota kata Isuzu. Magi Nissan. Magi gin mitokni moa piny Japan. Alright. Mano nyiso ni pachgi nolokore kaluwore gi ni ji nosedongo mo ogogi gi mbom to gin ne ok ginyal duoko. Wan bende mbom mogowa ni en mbom mar dhier. Ere kaka wanyalo kalo olalo mar dhier mwadonj loka kocha. Okay. Kaka gima jothurwa osewacho ni wato buchopo kanan karang'o. E yor somo manyasani iluongo ni competency based curriculum. Alright. En strategy mar kelo somo machiegni mondo ji ong'e ni wadwa yudo somo manyiso nyalo mar japuonjre to kendo ok modhi manyo go tich, to monyalo loso go tich owuon kendo nyalo timo go ohande owuon. Okay. Yes. Mana